do ni nitiere gimoro manotimo ne do momiyo nogole ofis. Ere kaka ma koro donjore gi do? Gima temo wacho ni nyalo ka samoro president mar do ni line mar ng'ama njubiru impeached. Koro en politics. Wakili Ochieng. But adwaro ni wang'i historical perspective mar wachni. Kuma wachni oaye, tiende, kuma oaye, nyaka wachop kawuono. Eka wadhi understand tiende ni kanye baba? Gimomiyo gini timore. Yes. Adwa duoki chien e tend Uhuru Kenyatta. Kane koro encha choncha to nuen Jubilee. Kane koro Jubilee nitiere kidienje ariyo. Kidienje achiel ungo lwedo Deputy President Ruto then, masani President, to gi kidienje machielo cha. To ni neno gima notimore, kata ne mana wajumbe mane ungo lwedo Deputy President diere no. Achiel kuom gik mane timore en ni mayo gi security. To ma en gima ni public domain. En gima notimore ma wang'e. Securities gini mayo gi to ne gin jomi maka titere do maonge gi cases moko maonge gi evidence, cases maonge gi evidence ma nyocha ni neno ka bende Director of Public Prosecutions owito oko. Koro mae en gima en gima structured and target structured against the judiciary. To kata king'iyo maber tidhi neno ka nitiere okinde moko sani madongo ma oyawo lweny gi Chief Justice. To magi ok gik matimre atima nono. Nitiere ng'at moro ma